mar rwako mane jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i pacho dhi nyime. Riwruok mar rowere kod mine mawuok Kisii kod Nyamira koro golo siem ne ng'ata ng'ata mane kod paro mar keto bura ne jatelo ni gi paro mar mone laro koma jatend piny e yiero mabiro. Ka giloso e boma Kisii, grubno koro dwaro ni ng'ata ng'ata mabiro chiwre temo golo e telo sirikand Kenya Kwanza omi thuolo maonge bwogo ngimagi. Dwe mar abich koro keti kaka dweno ma Matiang'i geno ni biro twak kod jopiny e alap magusi e wi dwaro mare mar laro kom mar jatend piny e yiero mar higa 2027. Pangia kesi Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ili asiweze kusimama ifikapo mwaka wa 2027. We want to believe that nobody is immune to law. We'll accept the outcome, but the truth of the matter is the people on the ground have accepted and they are saying that all they want is Matiang'i. And actually, let it be known to the whole country kwamba whether they arrest him or not, we'll vote him even if he will be in jail. Gharama ya maisha imekuwa ngumu mpaka watoto wametutoroka kutoka kwa nyumba wanaenda kufanya kazi ya utumwa. Fred Matiang'i mahali yako sisi tunampongeza. Wacha Fred Matiang'i akuwe katika uongozi wa 2027. Maraga naweza sema yeye bado hajaingia politics sana. Kwa hivyo sisi kama group tumeona ni heri aweze kumuunga mkono Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu Matiang'i amekuwa kwa siasa, amefanya kazi na serikali, kwa hivyo anajulikana zaidi kushinda our Justice Maraga. Kwa hivyo tunaomba Maraga aweze kumsaidia.